Ageno ni ntiere makare kamoro moro ma intiere ngeso ni matari kario wantiere edwe mar aboro. Dwe mar aboro ni endi johera mag tuke mag adhula. Mano kanyiro kochakore kiny en mara pap ka bende Harambee Stars odiochieng' ma kiny romo kod piny noero ma DR Congo. Tugo noero ma bende ibiro go e alap tuke ma Kasarani. Kuom mano omiyo peyni mopogore opogore pacho kendi kata boma ni ma Nairobi koro olor mar chiwo thuolo ne jogo eko ma bende dhi donjo pauno odiochieng' ma kiny mondo chop kanyo kuma bende jotend migawo mag arita owacho weche mag arita ma bende oserid makare motelo ne tuke goeko ma bende chakore odiochieng' ma kiny. Par ni tuke mag CHAN itugo piny Kenya kendi e piny ma Uganda kanyakla kod mano mar Tanzania. Wacho ko kendi chenro marok ma bende obedo ka wakelo ni gigo ma bende timore e tuke goeko odiochienge ma bende igoge. Machiegni e weche gi kama bende wantiere koda weche mathoth mawaiko ni odhiambo masani. Tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. We have a contingent of more than 2,000 police officers. Tuke mag CHAN 2024 chakore ayanga ka sirikal osegolo ler ni arita kweni kare motelo ne tuke Harambee Stars kiny e alap ma Kasarani. Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%. Tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja. Maana every gender ako na kazi yake ya kufanya, si ni kweli? Duol mar Obila National Police Service okichore mabor kod weche manyo wachi kod OCS Isaac Kumutus ni duol no onego odwok piny kwan obila mamine. Wagombo nika sani kuro kambi ni private. Obed ni en kambi makoro dwa winjo duond japur, kendo dwa winjo ywak japur, kendo gombo ni mondo los gik machando japur. Jopur niang' e kaunti ma Migori ywago dok piny mar pur niang' ka gidwaro piny owacho mondo jolgi. Machiegni e chenro ni iluonga ni Jaelieta. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Par bende ni inyalo oronwa ote magi kokale lai maro mar ote machok ma en 23600. Moheo obila 2000 biro neno ni arita ni kare e boma ma Nairobi e pewe mituge CHAN kod magawa mawelo kod jolimbe nende motelo ne tugo mokwongo makiny e kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo e tuke mag CHAN higa ma 2024. Kaka yo mar neno ni alap ma Kasarani gi Nyayo ochope mayot apeni mopogore opogore idhi lor odiochieng' ma kiny. Migawo mar arita oyango ni ikruok duto osetiek motelo ne tugo e kind tim mar Harambee Stars gi mano mar DR Congo kiny e alap ma Kasarani kama johera mag adhula okwa mondo chop chon kalwero kod okenge mag nono joma donje pap. Hakuna tickets inanunuliwa kwa uwanja pale, lazima kila mmoja anunue ticket yake online, kumaanisha kwamba hatuta expect stampede. Tunaomba Wakenya waende uwanja kwa mapema ndio tusikuwe na laini kwa foleni refu. We have a barrier that is about a kilometer into the stadium to help us in screening and also to ensure that only those who have tickets get their way into the stadium and into the vicinity of the stadium. E konyo neno ni chenro magarita oket kare, apisas magarita mopogore moheo 2000 osetiegi ka bende tipo mag wang' dede oketi e pewe man neno ni onge ng'amo ketho gik moko. And there have been a series of trainings for our security officers, both from the National Police Service, from the private sector, as well as a number of stewards. Tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote kuona kwamba mhalifu yoyote aweze akaribu. Jagoro emigawo mar arita Dr. Raymond Omolo omedo ni mar jiwo wuoth e alapno geche matingo jowuoth oseyange mabiro tero jopiny e alap ma Kasarani kachiel gi mano manyayo maduto biro bago tuke mag Group A. We will be having designated public transport vehicles that will be plying the route, particularly from town to Kasarani, from town to Nyayo Stadium. And for matches that will be played late into the evening, we have made adequate security arrangement as well as movement or transport arrangement to
Kaluwore ni welo mowuok e pinje mopogore mag Afrika biro bedo e pinje mituge opiche mag CHAN, mano Kenya, Uganda kod Tanzania. Jolimbe bende okowe chien e arita ka jo Kenya madhi e pinjego bende imiyo oboke moyiedhi maketo wuodhgi bedo mayot. Pasi imetengenezwa ya kuhakikisha wale wanasafiri kwa Kenya, Tanzania na Uganda wanaweza safiri kwa haraka. Ukimaliza kuona mpira hapa na unataka kuona mpira nyingine huko Kampala, itakuwa rahisi kusafiri. Tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine, kuwaeleza sehemu wataenda. Ne wach manyalo bedo malit ne jo Kenya en ni vuvuzela, firimbi kod bul mathothne itiyogo e pako timbe e opiche mapachoka ok dhi yie odonjgo e pewe. Chiemo, math moramora kachiel gi magina mano ma adier gi mabandia bende ok bi yiene johera mag adhula donjogo e alap. I know that takes away a bit of the excitement and the energy, but given the strict regime that CAF and of course FIFA expects, would want you to come and actually enjoy the game. And I'm sure there are other ways in which we can still be able to express the energy and have an electrifying crowd within the stadiums. Kalure ni chiwo otiko duto ne opira makinyi ne oseloro omolo siemo jogo manigi paro mar loso otiko mabandia. And we are also working with our cyber security teams, the team from ICT, to be able to pick out anyone who might want to make copies or to produce fake tickets. And there's only one site where everyone who is accessing the tickets is going to. So also to just warn or caution Kenyans. Alap Makasarani itimone ikruok mogik mana seche machuok kende kapok tuke mag CHAN chakore ayanga pachoka odiechieng' makiny. Johera mag adhula, jotugo kaachiel gi jofwambo biro yudo lokruok mar arieya e alabno Makasarani bang' timne lokruoge mathoth motelo ne tukegi. Mana kaka jafwambo mar Armstrong Osutwa, Harambee Stars biro bago tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo odiechieng' makiny kochakore saa 9. Ok en lek kendo, tuke mag piem pinje Afrika mong'ere ni CHAN gikone to chopo pachoka. Alap tuke Makasarani kachiel kod mano manyayo gin mago mane oyiedhi mag bago tukegi, gedo kod ikruok ne otim kendo pewegi ne opodhi. Alap Makasarani pichni chakre rangach ranyisi omuon mag nyiso ni CHAN ochakore ayanga. Udi ler kendo ndisi kama gin mago moyiedhi kendo boketi tenge ne jotugo mar timo ikruok kendo yudo riekni kuom jopuonj kata coach e kinde yueyo. Papo kwe lum manyasani mane opidhi mana gi ageta mar tukegi gikone to biro yudo tich. Kombe moyiedhi ne jotugo mabalang' kata subs bende oseiki. Kamera mabiro tieke opichni achiel kachiel itemo kendo thumbe itudo. Tipo mag timo lendo mag ohala e bath pap bende ichomo. Johera mag adhula biro yudo yo mayom e kinde tukegi ni mar kombe oketi manyien kendo mayom kendo koth kata chieng' ok bigoyi nikech Kasarani okete tado manyien. To mamako wang' en kar bet moyiedhi ne jotelo kaachiel kod welo ma ideo kanyo makombe manyasani kende ema oketie. Ng'aung'ut ok dhi bedo Kasarani, tipo maduong' ong'awe tat pauni mago mabiro nyiso tukego madhi nyime achiel kachiel e pap. Kamano biro neno ni chenro moramora madhi nyime ok bai. Jofwambo bende ok bibedo gi ng'ukni moramora e kinde ma gitiyo Kasarani nikech tend pauni oketo tenge kombe moyiedhi kaachiel kod masinde makeyo picha kod duol ne jofwambo kod jolendo. Jahera mar adhula ok bibedo kod luoro moramora to nikech bad migao mar arita osingo ni kwe biro neno kendo ngima jatugo kaachiel kod jahera ni kama kare. Apisas mag obila ogo tach ka girito mar neno ni singono ochopo kare. Donjo kuonde mopogore opogore Kasarani ok bibedo mayot kaluwore ni arita oseridi kendo jogo mosepuodhi kende kendo man gi otese ma oyangi gi riwruok mochung' ne adhula pinje Afrika mong'ere ni CAF ema biro yienegi. Johanda Swekra tiyo kod thuoloni mar uso mwandugi ka gigeno ni johera mabiro neno adhula biro nyiewogi. To kata kamano kaluwore gi chike ma oketi ok bi yiene jo ohala go donjo kendo uso e alap ma Kasarani. Kasarani koro ikore ne tugo mokwongo e kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo odiechieng' makiny kar saa 9 e wang'e.
Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Manaka pod wantiere tukego ikoma Kenya ni jatend piny William Ruto lando mar dhialo tim mar Harambee Stars gi mich mopogore opogore motelo ne chakruok tuke mag CHAN higa mag 2024. Ruto singo mar chiwo omenda ne timno e kidienje, lendo mane ochiwo okinyi makawuono e limbe mare kama timno osebedo ka ogoye tach. Mana kaka jafomara James Opondo japicha lero, jatugo ka jatugo biro yudo milion 1 e loch moramora ka gin gi thuolo mar yudo milion 600 kanyakla ka giloyo okombe mar tuke mag CHAN. Motelo ne tukgi mokwongo mar CHAN gi tim mar DR Congo e alap ma Moi International Sports Center Kasarani chieng' Jumapil kochakore saa 9, jatend piny William Ruto kelo mijing'o ne tim mar Harambee Stars. Ruto nosingo ne tim mar Harambee Stars ni obiro chiwo negi mich mar omenda, gino ma ineno kaka goyo mijing'o tim mar Harambee Stars. Jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo milion 1 tugo magiloyo, ka tugo magiwuok e modhi jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo shillings 500,000. Timno mar Harambee Stars nigi thuolo mar yudo milion 60 ponono ne gichopo e quarter finals. Chopo e tielo mar nus finals biro miyo timno milion 70 ka mogik en omenda maromo milion 600 ma timno biro yudo ka gikawo kombe mar CHAN. So every game that you win, killer player 1 million, total 40 million. If you qualify at the quarters, same, total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. If you qualify at the finals, 90. You're the total 600 and something million. Sasa mujipange. Manawana, do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? Eromono mane otimo achiel kachiel gi jotugo, jatend piny William Ruto nojiwo tim mar Harambee Stars ka achiel gi coaches magi mondo otim maber kolero negi ni jo Kenya duto nitiere tokgi. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars. And our slogan is Stars must win. Bende nomedo wacho ni singo mane chiwo mar piny Kenya bago tuke mag CHAN ka achiel gi mago mag pinje Afrika higa mar 2027 en gino mane otimo gi chia kogeno ni obiro miyo Kenya bedo e rang'iny gi pinje mamoko. Kotelne gi kocha Benny McCarthy mowuok e piny mar Afrika ma milambo, Kenya lao simbo mar kawo kombeno kuom thuolo mokwongo. We just gonna want to make everyone proud, and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final, and we're going to be in that final. So. Tukego ma obag kanyakla gi piny mar Tanzania gi Uganda liet koro ni kuom jotugo mar nyiso kit tugo makare kendo kawo okombeno. Singo mar omenda ma opedhe nyim timno geno nitiere ni Kenya biro goyo kang' maduong' e tuke mag CHAN. Tukego chakore ayango chieng' makawuono e piny mar Tanzania kama tim maduong' mar Taifa Stars biro rakore gi tim mar Burkina Faso. We are all behind you. Please make us proud. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Podo bedo ka wamenyo ni tukego eko mabende chakore odiechieng' ma kiny. Wageno ni Harambee Stars biro timo maber giyud pesa omenda duto te mabende osingnegi kata achiel ariyo moko kuomgi pochgi kata hawi maber ne Harambee Stars. Ka wadhi kuom achielo en jalup jatend piny Kithure Kindiki kod jod bura ma Kenya Kwanza odok ne chenro margi mar miyo grube mag mine kod rowere kony mar omenda ka giwacho ni en achiel kuom mise mar riwruok ma Kenya Kwanza e kinde campaigns ma yiero mag 2022. Mana kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, jotelo go bende onyiero ogai machon mar Doho David Maraga kuom kwedo chenro makamano ka ginyise mondo we kwayo jopiny mondo sir campaigns mare mar tend piny. Iyo ni mali yenu mumeibiwa, sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment ndio wala ambao wameiba waletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo.
Ndalo achiel bang' ogaya machon mar doho David Maraga seyo chenro margi mar miyo rowere kod wakeni kony mag omenda ka owacho ni mag omenda mag jopiny mane okwal josiasa mag Kenya Kwanza omiye duoko. Na hii mambo ya empowerment hata msijisumbue waheshimiwa, we don't have to defend it. Wale beneficiaries wa hii empowerment wanajua maana yake. Ule anapiga kelele huko hajui maana. Kama mtu anataka kuanzisha biashara ya kinyozi, akipata mtu amsaidie anunue mashini ya kunyoa, ameomoka. E karchung od Burama Laikipia kod Molo, iten kwet jod Burama thoth Kimani Ichung'wa, wacho ni en gima mako dhok ni Maraga kwedo chenro mar konyo jopiny, to eko machielo okwayo jopiny mondo osolne pesa mag timo campaigns mage e yiero maduong' mabiro. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment. Lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais, unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi. Maraga kachiel kod josiasa makwedo sirikal osebedo ka seyo chenro makamano magiwacho ni en campaigns mohiu mag jatend piny William Ruto. Josiasa mag Kenya Kwanza korka korgi othienore ni konyo johala matindo ne en mise mar Kenya Kwanza e bottom-up economic model e kinde campaigns mag yiero maduong' mokalo. Mambo ya economic empowerment ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya ujenzi wa masoko ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya kusambaza stima ilikuwa kwa manifesto yetu. Jalop jatend piny Profesa Kithure Kindiki osingo ne jonyuol ni sirikal osewinjo ywak margi ewi pek mar nengo somo pacho kae kendo dhi duoko piny school fee e mbalariany gi atamalo 40. Karo katika vyuo vikuu itapunguzwa kwa 40% ya pesa ambayo inatolewa saa hii. Na sio hiyo peke yake. Ile pesa ambayo serikali ilikuwa inatoa kwa vyuo vikuu kupitia HELB ama Higher Education Loans Board, tumeongeza pesa ambayo tulikuwa tumetoa last year ilikuwa 36 billion. Mwaka huu tumeongeza bilioni nyingine 5. We are going to release 41 billion shillings ili kufadhili wanafunzi wetu wa vyuo vikuu. Ndiki bende omedo ni somo maonge chudo e skunde mag primary kod secondary biro dhi nyime maonge lokruok. Serikali haitapunguza pesa ya elimu ya msingi ambaye ni elimu ya bure. Lazima tuendelee kufadhili elimu ya bure ambayo tulianzisha wakati wa Rais Kibaki. Lazima tuendelee kupeana pesa ya kufundisha watoto wetu katika program ya elimu ya bure. Jotelo go bende odhi nyime kod goyo debe ne yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo kaka yo mar medo chwalo chenro mag dongruok e pacho kae mangima. Chris Owino, Ramogi TV. Komachielo ni riwruog joriemb tuk-tuk e boma Kisumu yudo sir makende mag dongo ohandgi koa kuom jotelo motenore gi piny owacho mar Manywanda. Ondamo makama mane en mar konyo ting'o malo ngima jo tuk-tuk ne oduogo oloso thuolo mar riwo lwedo piny owacho mar Manywanda, yalo injili mar riwo wi oganda kod nyayo kwe. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ne en nyasi mar tipo manokelo kanyakla jodito mag piny owacho mamalo kod mago mag counties mopogore e chwalo kony mag dongruok ne joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumu. Joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumu kod mawuok e counties mamoko moluorogi ne joyuoro kar rombgi. Jotelogo kanotelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod Senator Tom Ojienda nochiwo singo mag dongruoge kuma ne gilombo jopiny mondo omed siro lwedo sirikand Manywanda kaka yor riwo wi oganda kod nyayo kwe pacho ka mondo dongruok ochwal ne oganda marom. Ler kodok ler! Per kodok per! Kisumu kwe kodok kwe! Peso biro kodok biro! Wamora ahinya gi gimiluongo ni broad based government. Nekech koro aneno dala ka wa empower nyithindwa mondo otim ang'o?
your tribe doesn't choose whether you live or you die. That's why Baba Raila Amolo Odinga took time to tell us as a people that now we must stand with this government to make it strong and to make sure that peace can prevail in Kenya. Inclusivity is what we've been fighting for from this region. And the broad-based government under Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto have given us that inclusivity of the MOU. Jotelo mamoko moting'o senators kod jodbura mag counties mamoko mane oyuoro bende notiyo gi thuolono mar yango chung' margi kod piny owacho mar manywanda. For the first time in the history of this country, tuko na minister wa finance katika ambaye ni Mjaluo. Tuko na waziri wa mastima Wandai. Nataka tusaidia wote ili walete maendeleo so that no part of this nation feels isolated. Kazi ni kazi. Yule anafanya bodaboda, yule anafanya tuktuk, hiyo pia ni kazi. Kwa hivyo wale wako na shida na hii biashara ambayo tunaendeleza ya empowerment wajue we are not about to stop anytime soon. Tunapanga tuelekee kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa ameshikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga ili tupange serikali ya maendeleo. Korka kore, Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula to ne opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sekedo ne kwe mapachoka kendo puyo rowere makaluo ainyeto makisomo kuom nyocha ne weyo dhie ng'anyo mani obagi kod jenzi. Muungano wetu katika broad-based unanawiri, unakuwa mpaka tufike 2027 and beyond. Adieri Kosemiri Ambo ni kuwashukuru vijana wa Kisumu. Wakati tumeona watu wakileta fujo na kuharibu mali na kuchoma manyumba hapa Kisumu, nyinyi mlikuwa wangwana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi mbele kumadol maro bila pacho kama National Police Service okichore mabor kod weche manyowach kod OCS Manyaururu Isaac Mutuza ni duolno nego duok piny kwano bila mamene kaluwore ni ogiti matek kaka jowadgi machuo. E oboke ne ute fwambo NPS osingo matemo matek e chopo kare dwaro mar katiba mar neno ni kit chwech achiel oko kalario kuom adek mag obila duto pacho kendie. Simfroso Kinda miyo ler mathoth. Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%. Iandiko wanaume. So that wakati ya kazi like juzi ya 25 ya Gen Z kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station. Hata 77, hata 77 niliambia wakae. Because unakuta mwingine anatapikia helmet. Mano OCS Manyaururu Isaac Mutuz odhiambo manyoro kolo sermo mar prerogadek mag chenro magarita madhi nyime pachoka motis ni jukwaa la usalama manyobagi la Ekipia. Gipache Kimutuz dwaro mondo sirikal oduok piny kwan mine madonje duor mar National Police Service kalore ni ogiti matek kaka jowete gi machuo. Percentage iwe kidogo so that at least in a station unakuta wanaume wengi. Listen, unakuta afadhali huwa wanaume wengi kuliko wasichana. Kimutuz kata kamano no kwanyne pleb kod jotelo mabende nyoni tiere romono kagilero ni mine maobila bende tiyo mana matek kar nyalo margi. Wakati wa hiyo kipindi ya kutapika afande because it is natural, ndio wakati ninatapika hiyo kipindi yangu mwingine ananireplace. Bwana OCS Kimutuz, ukitumia warembo vizuri watakung'arishia hiyo Nyahururu mpaka ushangae. The most difficult place in Laikipia is Laikipia North. Watu wa Laikipia North si wajinga kunishagua mara mbili na najua the third term is loading. Mimi bodyguard wangu wote wawili ni wasichana na sisi tunakuanga 3 women army. Ogai maro bila Douglas Kanja mabene nyeni tiere romono ikinema obila no nyopuso weche makamago machayo kenge mapiny Kenya osegoyo e chiwo thuolo maromre ne mine kod chwe pachoka no chung motegno kod obila mamine ko wacho ni kit chwech ka kit chwech ni kod tije e sekta mar obila. National Police Service is gender sensitive.
tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja. Maana every gender ako na kazi yake ya kufanya, si ni kweli? Na tukifanya na moyo tunakuwa tuko sawa sawa, sio? Na hata saa hizi ukienda kwa station zetu, including hii station iko hapa na Nyuki iko hapa, we have got a gender office. Wach mabende no sirkod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen molero ni chike mapacho kam ni kod dwaro mondo obila mamine ochopa tamalo 30 gino manyaka sani poko chopo kare. You can't say we cannot hire women. We have a constitutional responsibility to fike 30%. Saa hizi tuko only 14. Bado tunangangana tufike 30%. And by the way, in future, ni ile tu ukora hii ya banditry na nini na nini. In future, technology will take over kazi. Murkomen osiemo bilano e wire mbedo kod dimruok e kinde moloso e weche makamago. Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mkokoto Forest. Yeah. So ana ubaya, ni ile tu aku communicate vizuri. Aku ana ubaya, alitaka kusema wakati wa kulimana na bunduki na mabandit, wacha wa mama wetu wasikae kwa that area. E oboke ne ute fwambo, duol mar obila NPS okichore mabor kod weche manyo wachi kod Kimutus kagilero ni mago weche obila no owuon tok chung mar duol no. NPS osingo matimo duto manyalore mondo kwan mine duol no chop kare dwaro mar katiba ewi kwan mine monego ndiki e duol no. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chelo ni gikone to jadolo Gilbert Deya manowito ngimane masira mar apaya mabondo Kisumu dwe mar auchiel higani okowe kar yweyo mare mogik e pare mayudore got Abiero e Bondo Sub County. Familia, anyuola kod osiepe noywago jadolo Deya kaka jal mare jambola kendo chia mare noyawne rang'eni modhuro nyaka oko mar piny Kenya. E kindeno Amos Deya ma en wuod jadolo Deya maduong' okwedo weche maliekore e mbui ni noyudo masira mar apaya odiechieng' manyoro kowacho ni mana achiel kuom nyamburko manoting'o jorit mage emano yudo masira makamano. Kuom mano ne gikwayo kwe e kind anyuola mare makoro oweyo chien. Jadolo Deya nowito ngimane ka en gi higni 73. Hallelujah, hallelujah. God bless you all in of what it was. With boldness and authority, you healed the brokenhearted, lifted the lost, and led thousands to salvation. You were called the general of the gospel, not just because of your power in the pulpit, but because of your discipline, your relentlessness, pursuit of the truth, and your leadership that broke barriers and defied odds. When we were driving from Kisumu to Bondo from the airport, one of our security detail had an accident. A very bad accident. But listen today, all over social media, even in the UK, even in the US, they are saying Amos has had an accident. So as we're receiving calls, Amos, are you okay? And they send me the clips. So if you believe they had an accident, it's not true. Some of the things they spoke about this man, they were not true. I would like to urge all of us Mad Nyasaye ket chunye kama okwe kabene gesi gana no mabende terowa e yweyo wa makongo kapok adhi antiere koda moko kuom ote magi kaka mari Barak Ndama wuodo Wathonger Kadem wacho ni piny churte. Good luck ne Harambee Stars. Kimoso Dr. Amos Oyer Jakabuto gi Joseph Ndama bendo kawane ote magi. Ramogi TV lera hinya nyoniang kwa buai kendo waneno news maleri poyo Ruto kwa mdoko piny wacho ni school fees ma university kendo kako jiwo Harambee Stars gima sani mwacho kama comrades ni Ruto hodhi mana nyime mano Shadrack Ogara kantiro nyoniang Ramogi Makosore Freddy Kouma kata Gabo wuod Minadundo wacho ni intiere Homa Bay County yegi gimaga shago timo mano e demokrasi wacho ni imbe ikori mara
doyo rito mana chako neno chana imoso wuonu George Mbai ner Mario Tieno Aran kanyakla kod nyaminu bende Matino Chieng Lago kawuok Rueya inenora mo gi TV makare kinter gi mama ni Nyalago imoso Bishop Mari Charles Mayoga mar Israel CA Korowe ka Makosore Fred erokamana inya ibende kuom ote mari kanyakla kod kuom medo mana kete ramo gi TV odhi mani yweyo machuok pod oduogo gi mamoko kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Seche miwogi ng'ato in kikigone koko nikech an ahero dak kuma onge koko temo miyo samoro amora ma iyo wang' anachako ga bedo gi luoro mang'eny. In kara in ng'a? Ok in nas manobiro koda kae? Ywak miywak sakasani an ok ahero. An ka ywak to mano konyiso ni antie gi kuyo an aywaga kata seche man gi mor. Kara nyako miluongo ni Niti ni en ng'a? Niti en osiepna kamoro achiel gi pari. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo jakedne ratich oganda Mwabili Mwagodi koro lieko ni ngimane ni kama ng'ao kaluwore kod kaka osebedo ka okwedo sirkal ma pacho ka. Mwagodi kachiel kod jokedne ratich oganda mamoko koro lieko ni nitiere tudruok e kind piny Kenya kod Tanzania mar ndhiyo kod sando jogo makwedo sirkal ma pacho ka. Josuduor nigi ler mathoth. E tesindo Bilama Central e kaunti ma Mombasa, jakedne ratich oganda Mwabili Mwagodi, familia mare kachiel kod jokedne ratich oganda mamoko ochopo mar ndiko dhoggi kaluwore kod ndicho mar Mwagodi e piny libamba ma Tanzania tarik 23 dwe mar 7 higani. Kanyo Mwagodi nowuok oko e lela koyango ni ngimane ni kama ng'ao. I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president. Be careful, protect yourselves. Tujaribu tufike kama ushauri niliopewa na majasusi kutoka nchi jirani. Waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate someone like people like me. It's a horrifying ordeal.
Sitaki mtu yote apitie whatever I have gone through. Mwabili maneoten kod okinde mage koro wacho ni ne ondhiye e tok chik kendo koro gihum nono gino momiyo okomigi thuolo mar ndiko dhoggi e tesend obila ma Central Mombasa. I want to tell the government that his abduction was illegal, and according to Mwabili, there was potential state involvement. There was potential involvement by the Kenyan state and the Tanzanian state. And we've been with the OCS today to ensure that Mwabili has recorded a statement. But according to the OCS, they do not have jurisdiction to receive the complaint. But we're not going to end it here. We are still going to follow up on the same. And now here I am seeking justice in my country, a country with the Constitution of Kenya 2010, the best constitution in Africa. Even my Tanzanian people say, hiyo katiba mlionayo hakuna mtu ataipata nchi yoyote. Imeharibiwa na imekosewa maana kabisa. Nimenyimwa kuandika OB hapa. Kaluwore kod wachno, jokedne ratich oganda e kaunti ma Mombasa koro seyo sirikal ma pachoka kuom tudore kod sirikal ma piny libamba ma Tanzania endhiyo kod sando jogo makwedo sirikal. Sasa hapa inaonyesha wazi kuna connection between Kenya security and Tanzania security. It is something that we always suspect. Lakini sasa yaonyesha dhahiri kwamba kuna connection baina hawa wanaharakati ambao wamekwenda Tanzania wakashikwa, wengine wakateswa na wakafanywa mambo ya kiajabu ajabu na Kenya security. Na hili jambo ambalo linatutia wasiwasi sisi sote. Yaonyesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya wa Kenya kule. Mwabili Mwagodi ne ondhi piny Tanzania tarik 23 dwe mar abiriyo kama bang'e ne oyude tarik 27 dwe mar abiriyo higani ka ojwang'e e gwenge mag Kinondo, kaunti ma Kwale. Joyce Oduora, Ramogi TV. Kambi matudok ma Safaricom obago nyasi maratipo mag chwalo chenro mar M-Pesa machiegni kod jopiny e alap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu e nyasi madhialo higni 18 nyaka ne ochak chenro mar M-Pesa pacho kae e gwenge ma Kaluo kod Imbo mano mar Kenya. Safaricom oriwore gi kambi mar Royal Media Services e neno ni gimiyo johera mag mich mopogore opogore e kinde mag nyasi no. Customers got chula through lipa na M-Pesa. Safaricom osekonya kuom services mang'eny kaka products mage kaka zidi, akene zidi, nachako kene zidi from last year. To aneno ka adhi maber. Okamanyra gi change kaponi client obiro nikech chudo bedo mayot. Mopogore gi mano gimiyowa products moko mabeyo makonyo kaka jouso. Gimoro ka Zidisha Plus. Zidisha miyowa tich mayot an kaka ng'ama nigi biashara. Omiya uwezo mar gocho ne clients ga gi nengo moyweyo. No, iluongo ni grand final mar M-Pesa Sokoni Festival. Wasebet kawa celebrate 18 years mar M-Pesa. M-Pesa osedongo mana ni customers ma wan go mosebet ka support wa, mosebet ka tiyo gi product no. Koro wakwa jo Kisumu mapoko chopo mambo leo. Chopuru stadium, chopuru e showground kai. Weche beyo, gik moko beyo. Mach liel burudu. Erokamano ahinya. Iluongo ni Eric Nyagowa kantiere Karachuonyo Kandiege wacho ni kete e Ramogi TV. Dongo wuoda wiki erokamano ahinya. Witi Jarodi imor kod weche manyien kaka chopo ni erokamano ahinya. George Nyaosai wacho ni bendi neno maler kintiere ke Hancha Kuria Ramogi koni wacho ni ler Sipwap Lawi wuoda Dore kantiere Rinya ibendi wacho ni luo weche manyien. Dan kawuok Asumbi ka bende machielo en Mwalimu George Oburu kawuok gwengeko mag Korwenje ibendi wacho ni weche manyien iyudo e yonero makare. Wawegi kanyo ka bende bang' dakika matin wabiro gi weche geko maga tuke. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount.
Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kupata wimbo huu bonyeza *860 *419#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kocha mar Harambee Stars Ben McCarthy okwayo johera mag adhula mondo kiny owuog oko pak tim mar Harambee Stars e tugi mokwongo e kidi kod DR Congo e lap ma Kasarani. Olero ni jotugo mibiro mi thuolo e tim mokwongo biro bedo gi ting' mar chung'ne Kenya kendo ni tich ni e lwetgi mondo gimi Kenya loch. Mood in the camp has been surprisingly very calm, very good. I think on the training pitch, that's where I make my assessment. So everyone's been working exceptionally hard, and the players have really pushed each other and pushed themselves also to get to be part of the squad and to be ready to be selected. Whoever is gonna go out on the pitch tomorrow, I'm pretty sure that they will do the best possible job for not only for themselves and their family, but for the country that's behind us. So as a coach, it's a lot of headaches because you can only select 11 players out of the 23 that you have. But yeah, I think we support each other, and whichever 11 players is going out there, everyone will do their best and everyone will support them, and hopefully, how well the preparations have gone. Komachielo en tim skunda sekondar ma Oyugi Ogango obedo timno makende mawuok e gwenge ma Nyanza ka okombe e tuke skunde sekondar tam mar 2. Oyugi Ogango loyo kombe mar netball e tuke go mane obagi kaunti ma Kakamega. Tim mar St Joseph Boys mawuok Kitale emo bedo joloch mag adhula bang' loyo Musingu gol 1-0 e finals. Timno mong'ere kaka Jobo noloyo gol margi no makende tok jotugo wuok e yweyo. Korka nyiri Butere Girls nobedo joloch bang' loyo Madira gol 1-0. Obila nodiro iro malungo wang' manorocho tugo no ka achiel kuom jotugo mag Madira ne pache olal e seche ma iro malungo wang' nosase kendo notere e od thieth mapiyo. Gikanyo bende mochopo godo giko mag weche gi mago mag ang'ich welo wachakwa rad sa 3 kuma bende kaka watime gangeso kangeso wabedo koda twak marwa mar mine wacho bende nitie joma mau kaluo ka gintiere gi kren kech nitiere chudo ma nitiere mowinjo bed ni gikaw mane twak maro mobo bedo godo mano bang'e e weche manyien mag olimore nyinga Jailieta jaloko mar osebedo Wilson Ochuka.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get